Joneno maramo gima luo chenro ma kawuono. An piny ka kendo aneno ka owetena gi nyagore sana. Ka gimiyowa pachgi e yore ma gavanas obedo ka tiyogo. To kaka giwacho ni gavanas, ing'eni kane wakalo constitution ne nitie separation mar sirkal mamalo gi sirkal mapiny. Kendo katiba nomiwa very clear responsibilities ni county government nigi responsibilities mage. To kaka gik moko dhi neno ka governors, especially during transition, ne waneno between 2013 gi 2017 ne nitie weche mang'eny sana e transition mar county government gi national government. Ni neno ka ne nitie yuarok governors moko kanodonje telo koro ni iluonge kaka super presidents moko, ineno ne moko giringo gi bendeche, moko gi security moko. Koro transition ne en transition mane ne chando ji nikech ne ji poko neno responsibilities governors roles margi rumo kanye. Tamor sana nikech as we go by waneno ka nitie responsibilities mabedo clear between national government gi county government. E gwengewa be waseneno dongruok. Nitie yore mang'eny mineno ka sani kata mana Kenya nitie gwenge moko mane wacho ni ne pok gineno kata paya since independence. To kaka sadhi giwacho ni sani gi devolution omiyo gi gik moko. Koro an achako appreciating devolution ni one of the gift mane yoido gi katiba manyien manomiwa. Mar ariyo ni devolution ben mana gi meke. Nitie problems ma devolution be birogo kata coming in with county government. Mero kaka yore mek mibadhi nitie at the national government, iyudo ka be wa devolve kuma ko mek mibadhi e county government. To mibadhi osechando ji county government. Koro ineno ka being ni wan gi county assemblies ma goyo governors tesre kata county executive tesre miyowa responsibility moko kaka jopiny ni apart from ni wan gi county executive moko ripo be ni tiyo outside the law. Wan gi county government, wan gi county assembly. Mabe kane wan gi owadwa ni ndalo moko we were debating on the roles ma county assemblies ndalo moko. Iyoro ni nitie governors moko mabe ose hold county assemblies ransom ni onge kata questioning minyalo tim. Iyoro kane nitie ndalo moko mane nitie pogruok ng'ikruok moko e county government ni executive county assembly moko ne dwa nothich governors moko oko nikech gik mopogore opogore. Koro it's been a long process kama wasechopo ni transition ma 2013 nyaka sani apani over 10 years and so giero mabiro ni waneno ka nitie gik mang'eny matimore. Nyocha last weekend neno gimotimore Homa Bay. Ka ji wacho ni powers ma governor nigo, powers ma county executive nigo, especially affecting politics ma national. Koro mago be gik mineno ni nitie powers ma county governors nigo. Kendo apoyo gima Churchill wacho ni as we go by changes mwadwaro e county government, e county executive mage. Ka wadwaro ni mine bobede leadership. Ang'o miyo Churchill wacho ni rowere be nyaka bede leadership. Koro kama mine nitie mimiyo responsibilities, wabe wacho kaka rowere be range rowere moko. Wasebedo Nandi governor nodonjo ka en rawera to tiyo maber. Koro adwaro ni seche mabe wacho ni joma miyo be donje county executive kaka governors be wacho ni rowere be nyaka rang gi jomoko mosebedo ka ok yier with one reason or the other. Erokamano we ang'adi gi kanyo kata penjo na gi kanyo nikech